pod en mana nyono piny to jopiny to hinyore. Mokwongo nwadhi e doho higa 2022 kane wae yiero neno gima notimore. Gigo nowachi ni gin hot hair, wild chase, wild goose chase and gima chalo kamano. Yet evidence mane Azimio ne nitiere was very watertight, very concrete evidence. Kwa kanyo wan gi sirkal nigi migepe adek. Migawo mar jood bura oseng'iew. Nineno ka finance bill ne duol mane jok mane odhi mbele finance committee mane wacho ni gini rach kik udhi mbele. Don Kenya Kwanza nokedo gini ma jood bura pase. Koro ipenjore, japiny penjore niya, ka do ma ichulo gi taxpayers money gi osuru marwa to gi jood bura ma wane moyiero osendhogowa. Koro ang'o mwanyalo timo? Gima wanyalo timo en wadhi e gimiluongo ni article 1 of the constitution. Chieng' mana nitie ka last time nawacho ni gimiluongo ni sovereignty of the people. Machaka wacho ni gimiluongo ni jok mane telo gi hold power and trust for the people. Jopiny nyalo wacho niya kako ginyalo exercise their democratic right kuonde ariyo. Mokwongo ni indirectly through their democratically elected representatives. Tiende niya japiny okawo telo mane duol ma en godo cha to miyo jambunge, omiyo MCA, omiyo governor kata senator kata women rep ni pacha mane an godo ni dhi twak godo od bura, dhi tere county assembly, dhi tere senate. Ka japiny otimo kamano to ng'ano dhi ondhoge mo pass finance bill mokoro dhi finance act mokedo osuru marach. Japiny timo nang'o? Article 1 of the constitution oyiene japiny mondo o vent out directly. Otimo nang'o samo vent out directly? Nitie weche ariyo. King'iyo article 37 of the constitution oyiene japiny mondo o protest or demonstrate peaceably gi gima watimo sani e ng'anyo mina watimo sani. Mar ariyo, after 2010 kwa keto katiba masani dhano we mana nitiere chik diriyo ni katiba to gi laws mobedo pass gi od bura. Wan gik waluongo ni international conventions. International conventions, case Kenya is a party to different treaties. International conventions go